maana ahinya. Ntiere mago bende motenre kod ado kaka iwacho ni en achiel kuom gigo ma bende chendo campaigns ma oiu IBC ositemo gore kode, lakini en gima ok nyal dhi nikech chakore malo nyaka piny. King'iyo kome mamalo go samoro gin rombe ma samoro iwacho ni dhi go e mbaka moro to siasa donje iye mochal campaign. Iparo ni bedo ni oket kamonjo bende ni omenda gi kien achiel kuom yore bende IBC nyalo temo mondo mi bende giduok godo piny campaign mitiyo ma oiu to be manyalo gayo jo Kenya dier king'iyo kit siasa magore pacho kae. Bon ka bende ing'eyo ni siasa ma pacho kae en mar gonya, mar yuko jamna, kendo ng'ama yuke motegno ma samoro ombolo dhine. Mano timore, but separately kopogore gi mano, sani nitiere study moro matimo under LGR mwadwaro develop godo ni to ere kaka wanyalo handle godo bende shida mar early campaigns. Gima timore ni gimbiluongo ni early campaigns ni ok obedo defined kamora mora e sheria marwa. Katiba marwa ok owuoyo kuome, Elections Act ma watiyo godo ka sani be ok owuoyo gi early campaigns. But en an issue ma sani wadil godo ma nitiere technical committee ma machiel kuom gima is looking very deeply. Wang'iyo deeply ni to ere kaka wanyalo deal gi early campaign mondo ka wase sort out the animal maluongo ni early campaign mineno nitiere ni miyudo eda ji owuok ma ji sani endi owuok otingo bandera kamora mora gi gimora mora gi campaign miwe mana ni election en kiny, but gikawo advantage ni nikech under the Political Parties Act oketa kita ni nyalo wuok ni dhi popularize a political party. But you'll find ni kata mana gik ma jomoko popularize, they are not political parties, they are not registered to gik deal kodgi kendo gi campaign kodgi. So the first thing ma paro ni watem ma by time ma dhi bedo godo en ni nyaka wang'i ni to chik mar early campaign ni wanyalo deal kode nang'o, to how can it be tackled. Kawakelo that early campaign ma obedo like an electoral offense sort of makoro kinyal chako campaign chon, to wabro deal with both the opposition and the government ma wuotho all over nigi empower ji gibedo gi buche but they are campaigning. Yes. To kamano ntiere omenda go ma bende wuok kuom